Ruto omako chung' motegno ni paro mar meto mar osuru e budget manyien olose gi paro mar konyo ganda Jokenya. Ruto ne wuoyo e skul sekondar mar Yawuoyi ma Isiolo kama noyuore nyasi maduoko erokamano manonywedo dinde makono. Bende oramo ni ng'eto mar hatamalo 30 mar osach jotije ma pachoka en paro maber mano mar konyo ganda mochan bedo kod ngima makare. Ne en nyasi maduoko erokamano manokelo kanyakla jotelo mopogore opogore kaunti ma Isiolo kod mago mag piny owacho. Nyasi no noyure gi jatend piny Kenya William Ruto. Eromono jatend piny okwayo Jokenya mondo omi okonye gero piny Kenya kendo omiye omenda mar timo kamano kokalo kuom chudo mar osuru kowacho ni paro manyien mar medo osuru en gino madhi konyo ganda Jokenya. I want to tell the people of Kenya for the first time we have an intentional, coherent, credible plan for making sure that we organize our economy in such a manner that it is going to create jobs for the millions of our young people. Ewi ng'eto mar atamalo 3 mar osach jotije piny owacho, Ruto wacho ni ma en chenro maneno ni oganda Jokenya ma onge kod nyalo obedo kod ute jot ka bende osingo kedo kod mibadhi masani ogo tache bad migao mar lowo. Kupitia kwa program ya housing tutapanga ajira milioni 1 every year katika taifa letu la Kenya kwa mpango ya housing katika taifa letu, na ndio mimi nataka niwaulize hii budget tumetengeneza na makini sana because we must sort out the challenge of unemployment in Kenya once and for all, and we must have a credible, intentional, practical plan on how to deal with unemployment. I want the National Land Commission to listen to me very carefully. Kwa sababu pale kwa pale kwa National Land Commission imekuwa soko. Unalipa pesa kidogo, shamba ya shilingi 1,100 inakuwa milioni 1. Mwingine anaenda pale kwa sababu hujatoa pesa, shamba yako ya milioni 1 inawekwa shilingi 1,100. Tunaelewana? That must stop. And it's not going to go forward. Ruto singo chopo kare singo mag dongruok manomiyo ganda jo Isiolo e kinde yiero mokalo kama moko kuom jotelo maya e kaunti no kotelne Governor Abdiguyo wacho ler neno pondo e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to chutho ne gisiro William Ruto e yiero mokalo. Na sisi hatuingii Kenya kwanza. Mimi sijui Kenya kwanza nini wa excellency. Sisi kama watu wa hii region tutaingia chama inaitwa UDA. Na on Tuesday mimi naketi chini na wabunge tukubaliane na wao vile tutapanga mambo ya ICT hubs in every ward in Kenya. Ndio tupange vijana wetu na digital jobs. Ruto singo kedo kod oro mosebedo kwa gwenge ma Isiolo mathiro pith mar cham kod jamni kabende osingo kedo gi yedhe mamero ji county no. Mambo ya madawa ya kulevya tunaondoa katika taifa letu la Kenya. We cannot be a drunk nation. We must be a working nation. Drug and substance abuse hapa Isiolo is a bit worrisome. Iko si hali nzuri. Madawa ya kulevya imejaa hapa Isiolo, hasa hapa town, na imeanza kutembea mashinani. Na rais uliniagiza tuanze hii campaign. Tumeanza pale katika Central Kenya bahali ilikuwa mbaya. We have succeeded to almost 70%. Jatend piny osingo doke county no bang dwe achiel Maria Wayanga moko kuom chenro mosingo ne oganda e county ma Isiolo. Kwa dhimbele nyakwar mga jwang' riwruok makedo ne ratiro mag oganda